Nikendo nyako Ramogi thoth tende mani boma Kisumu kod alworane gi sani osepong' motone romo mar Africities madonjo chakore Jumapil. Otende madongo gi sani osekaw kod welo mawuok e pinje maoko, ka otende mamoko bende okaw kod welo mamoko, kaka otend kaunti ma Kisumu yaro bade mar manyo kuonde mamoko ma welo nyalo bede kuom juma achiel. Jailieta nigi lerno. Thoth otende mantiere boma ma Kisumu nochako pong' kano dong' dwe achiel to nyasi mar Africities kayo. Gisani kodong' mana ndalo matin, tend kaunti ma Kisumu yaro bade e bombe mamoko ka gimanyo otende kod joma nigi udi ma ginyalo miyo welo maloyo 10,000. Into Vihiga, Kakamega and Siaya to look for additional accommodation, and they compute part of the portfolio of properties that we will be offering. Kawang koro manyo udi mamoko, joma tiyo e sekta ni moko oloko udi gine tijni ka ging'iyo ohala magidhi yudo. We'll only charge 20,000 per night, and for the 5 days that Africity will be running in Kisumu, we are like already fully booked for that. Wamedo mana matin, ng'eni ka wendo nitie to gik mabeyo beyo betimore. Koro wang'eyo ni ka welo dhi bedo kae, wadhi bedo gi gik mabeyo mang'eny. Koro waketo mana malo matin, kech utegi bende olos gi makidonje to en iwachacha no kata bei mwagoni no ero iwachacha ni mano bei modgi. Hotel mar Royal Swiss osebedo ka uso udi. Kasane giloko koro gichiwo udi gi ne welo mabiro e romoni ka ichule odiochieng' kodiochieng'. Always request for a chef if you want to just enjoy your holiday and also keep on working as you enjoy your holiday. The house comes fully furnished. Utensils are there, everything is there, so it's just you can choose if you want to have your personal chef cooking for you or you can just cook for yourself. It works like Airbnb. Komachielo, Joyce bende timo tij rwako welo mopogore e boma ma Kisumu. En gi udi mathoth e boma kod alworane ma bende chiwo ne welo. Wan godo moko Milimani, wan godo kuonde mopogore Kisumu kaeri. Nitiere jok ma be dwaro nyaka kuonde ma bor gi town matin. Gidwaro gweng' kocha, koro gweng' kono be wantiere gi moko. Udigi mamoko kuomgi wegi oweyo ne chendo ni, bechgi dhi